Jalo jatend piny Kenya Professor Kindiki oyango ni sirikal otimo lokruok ne chenro mag chiwo lesen mag rego kahawa uso kod rango rang'iny mare mar gweyo ok achude ma osebedo ka inyo sekta no. Bende oyango ni sirikal osingo piedho chenro mar chiwo mbolea ne jopur oloso gi jopur 12,000 mawuok e gwenge mag Ndia, kaunti ma Kirinyaga. In agriculture, we are aggregating farmers in cooperatives. There are areas which traditionally have done well, like coffee and maybe tea. But we are doing cooperatives in other value chains, in cotton, edible oils. And therefore, even for fisheries, blue economy and mining, we must aggregate all the players in cooperatives. That way, government programs run better, more smoothly, impact is achieved greater. There is also economies of scale, because if they are scattered, they are doing little things all over the place, we will not be able to accelerate the impact we want to create across the country. Kwa mbele nyakora mgajonge kine maikrok di nyime motelo ne yiero mar directors mag board mochung' ne weche sukari, jotenda jopur niangi kaunti ma Migori okone jopur ne gibigi yier mana jogo ma osebedo ka ochung' kodgi kinde duto kod jogo ma ong'eyo midhiero ma jopur kadhoe. Jojo mane giler kuya Migori. Piem malaro kombego mag directors a sugar board koro kayo machiegni ka chenro mopogore opogore koro iketo motelo ne yiero